Kosikana mokelo kod Millicent Adhiambo ni duol makedo gi mibadhi pacho kae EACC koro wacho ni gisegoyo okang' maber mano mar kedo gi mibadhi pacho kae kamoting'o duoko mwandu kod omenda sirkal manokwal kogolo siem kata kamano ni mibadhi pod otedore pacho ka. Koloso romo mano mar tiego jofwamb weche jaratije mar EACC Abdi Mohamud owacho ni duol no osechopo atamalo 72 mano mar tweyo joma oyud kod mibadhi e thuolo mar higni 2 mosekalo. Cynthia Nyango nigler mar wachno. E magawa moro e boma Nairobi, duol makedo kod mibadhi pachoka Ethics and Anti-Corruption Commission obagoromo makende kindgi kod jofwambo mathurka e okang' mar medo ng'eyo twake moko kuom midhiero mag kedo kod mibadhi kaachiel kod tiego jofwambo e okenge makare mag chwalo lipode mag mibadhi. E kwayo mare, jatend jochung weche mar od fwambo mar Royal Media Services Linus Kaikai olero ni duol mar EACC osegoyo kenge mak mana ni dwaro to pod nitiere mar miyo duol no nyalo mar mako buche doho kaka okang' mar tieko mibadhi e yo mapiyo. That as long as the EACC has no prosecutorial powers, we are dancing a lame dance. You'll be reduced to calling us here for therapy sessions about corruption. Because we know after here you will not, no media house will grant you prosecutorial powers. And journalists around the room here are very brave people. But they won't help you arrest unless the law is actually changed to allow the EACC to have prosecutorial powers. Olero bende ni dwaro nitiere mag thego lwenje mag kedo kod mibadhi kod siasa kolero ni ma duoko chien okenge mosego kod EACC kaachiel kod neno ni achije omaki kendo mwandu japiny oduoki. Why is it that our fight against corruption is so much related to our political environment? We need to depoliticize the fight against corruption. And we can do that by mainstreaming the independence of the EACC, so that we don't gather them in a room with full of journalists to plead with us to tell you what you already know. You know there is corruption. You don't need another headline. E duol achiel, jang'ad bura e doho mar ywagruok Patrick Yagi, mabende olose kindeno, osiro lwedo pach Kaikai kowacho ni jofwambo nyaka koro bed jochir iketo e ler lipode mag mibadhi kendo weg gajore kod jotelo ma mibadhi mako e kinde tijgi mar fwambo kang' molero ni kelo buono chiwo lipot e yo mowinjore. The notion that corruption is bad only if I'm not part of it reveals a deeper ethical failure in which personal gain overrides collective well-being. And if we see how dirty we are, we shouldn't kill the mirror bearer or crush the mirror. We should clean ourselves. Korka korgi, EACC kokalo kuom jatatije margi Abdi Mohamud osiro tijgi kowacho ni duol no oseduoko omenda maromo bilion 7.8 kata kamano olero ni dwaro to pod nitie mar medo jiwo kenge mag geng'o mibadhi mopogore kod kedo kod mago ma osetimore. In the last 3 years, the convictions that were secured by the commission were 72, and the assets recovered within that period was 7.4 billion, and we averted potential loss of 10.74 billion Kenya shillings. Despite all that, when we conduct our usual surveys that we do annually, we find that corruption does not reduce, it increases. EACC bende oketo ler ni nyaka sani pok giyudo lipot moro amora kowuok kuom od bura mar Senate ewi nonro madhi nyime ewi mibadhi mar mauta pachoka kendo lero ni gimedo tudore machiegni kod ODPP kod okwach kich e neno ni buche mag mibadhi olu kendo mwandu japiny oduok ne japiny. The media being the ears, the eyes and the voice of the people, and we in the EACC being the enforcement agency, I believe we can work together with the public to ensure that the corrupt do not have a place to hide within our society.
kwayo makende kata kamano ochwalne ute fwambo kod jofwambo mondo med timo nonro matut e lipode mag mibadhi kendo ketgi e ler maonge luoro moro amora kaka okang' mar thiro teko mag kwalo mwandu japiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.